Chopo ne Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni a leader en gima iluongo ni give and take. To siasa be ok iye iyi wang'. Siasa en gima kitimo to itimo siasa ma kisetieko koseyombi kiseyomba to anyalo goni sime maluongo ni Joyce idhi nade bana ni iyomba. Asabede e Ramogi kata aneno ka osiepna moro nyien moro be nie e Citizen ka. Kawuok to adhi limo nyien moro parliament ayudo ka jok mane awinjo ni ne dhawo e aromo kodgi ka wachiemo kanye. Wachiemo e parliament. Koro ibedo gi that kind of attitude ni we might agree on ideology to wanyalo bedo osiepe. Mano e kaka igero siasa ka. Kata wakwayo josiasa ni mondo giduoknwa political temperature kanye piny matin mondo dongruok otimre nade odhi mbele. Otherwise, a condemn gima notimore ne Gachagua cha en gima ok inyal promote kata ok inyal vouch for e politics nikech ober mana kacha kiny to ochopo Homa Bay, ochopo Migori, ochopo Siaya, ochopo Kisumu. Kamano Joyce. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafwanga. Okindo Juka, wachni mogik ka watieko, kaachiel kod pachi e wi ote mane joneno magwa bende ochwalo. Yeah, wachna mogik mokwongo Rigathi, iwuoyo nitiere gima nyalo duoko temperature no piny. Ing'e ni kidhi e dala maduong' Joyce, dala chakore gi baba. Koro kopo ni rais mar ker ma Kenya ma wantie sani, kopo nogoyo mana siasa mar development, ok ogo siasa mathol e kanisa hapa na pale, to leaders gi biro copy nikech en e baba ma overall. Plus political party leaders, ineno. Kopo ni uketo thole, uketo ngufu matek kabisa e party politics, to joma oyier e party no wigi wil gi tich jopiny kata joma noyierogi. Gik ma kamago kopo nong'i to biro duoko temperature no piny. Mar ariyo, gima anyalo kono oganda Luo, jothurwa oganda Luo, wan kik wadonj e lwenj Rigathi Gachagua gi William Samoei Ruto. Wan wang'i gima wadwaro e sirikal ma sirikal nyalo konyowa. Then waket wabunge, waket MCAs, waket senators, waket governors manoyier gi jopiny mondo oti ne jopiny. To piny madongore en piny ma siasa thinie. Region ma dongore en region ma siasa ne piny kabisa. Akwayo ni oganda Luo mogik manyalo nyisogi ni wadhi uru puodho to walam Nyasaye. Kwatimo kamano, ngimawa biro lokore. Erokamano ahinya Okinda Ojuka, janon weche mag siasa kaachiel kod in Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche telo, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono. Bi watwak kotudore kod liet mar siasa ma sani medore e pacho ka. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Ru Piny Okinyi ma kawuono. Wageno ni josiasa biro bedo ka keto tenge weche mag siasa mar mondo mi gichiw thuolo ne jowetegi manitiere e telo mondo oti ne jo Kenya e yo makare. Jo Kenya oyud ane